Riwruoge saga kod riwruoge jo ohala kod kembe e gwenge mag dho nam chumbi dwaro ni od bura opuodh paro mar chik mar saga ma gikone dhi konyo e tieko kata keto makare sekta mar saga. Ka giloso Mombasa e kinde romo mang'iyo weche keto mwandu e bwo riwruoge saga mar dho wath mong'ere kaka KPA. Jakom mar riwruog saga no, Moses Sirgoi, dwaro ni med puonjo oganda e wi lony manyasani manyalo konyo ting'o malo sekta mar saga pacho ka. Gikone sekta no en mise maduong' manyalo reso uchumi ourselves ya kuhakikisha kwamba tumeangalia mahali kuna dosari, mahali kuna makosa turekebishe, alafu iende kwa bunge. Na mimi nataka niwaambie wabunge, ikifika pale mupitishe haraka sana, kwa sababu the act is reformist in nature. We want to reform our SACCOs and we also want to control our own movement. Na mimi najua wabunge nyinyi mko na SACCO, kwa hivyo mkipitisha sheria mbaya, mjue kwamba hiyo panga litakuja kwa kata vibaya sana. We are basically not only about credit, but what we do is we encourage them and teach them on savings, because once they have better and good savings, they are able now to plan on their financials, and also if given credit, they can be able also to service their loans. Lakini gap kubwa tulioiona ni kwamba the use of technology bado iko kidogo, it's very wanting, if I may use that word. So kutoka kwa Chemba tumekuja initiative inaitwa Anwani Yangu. Anwani Yangu ni digital platform ambayo tunataka kuweza kumove around Mombasa County, kuweza kuwa map digitally wafanyabiashara wote. Kwa hiyo tutawalinganisha MSMEs, SMEs na mpaka large corporates tuweze kuwapatia digital ama online presence vile tunavyoita. Kaka